Jopuonje mago ma Kuppet medo timo ikruok maka kod kacha mano motelo ne yiero jokanyo magi kata pisa magi yiero no mabende ibiro tim e dwe manyien. Ka bende gi odiechieng' ma kawuono jonyuol go mabende nyithindgi notimo penj no yiero mar KJSEA moko nitiere koda mor kaluwore koda kuonde ma kata skunde mag senior school moluonge jopuonjre mage. Moko kuom jonyuol be nyaka sani pod ywak ni pok giyudo duoko makamane. Kinde go mabende inyiso jonyuol madipo ni ok omor gi kuonde motere nyithige ni gintiere koda jumbe 2 mar timo lokruok makare mano kaluwore koda skunde mabende omi jopuonjre mage. Mage kin mamoko mabende waiko ni odhiambo masani e wechegi mago mag oimore to magi ema wamiyo pek. We are going to put a curfew today. In Transmara West, we are going to put a curfew in Ngararo. Tendarita okumo seche mag wuoth e gwenge moko ma Transmara kochakore sa 12 mar odhiambo nyaka sa 12 ma kogwen. Ere koro kaka bedo ni sama oro koro mar skul to kayudo duoko ing'isa na confirm. A confirm ang'o tak gino gimang'eyo. Koro sani gine nyaka ka janyuol nikech moko kuom jonyuol ma nyithindgi notimo penj ma KJSEA ywaga chiedhnade maduong' mokwako chenro matero nyithindgi e skunde senior secondary. Yes, as we have the legalese and the litigations ongoing, what about the families who are benefiting from this when the entire deal is stopped? Riwruok jochiw thieth okwedo okang' manokaw kod Senator Okiya Mtata mar chwalo ng'ure doho e wi ogirimiti mar thieth e kind Kenya gi Amerka. Ako ini mondi bed kodwa nyaka giko maga weche giluonga ni Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Ote magi bende warwako kokale lai maro ma ote machuok ma en 2-3-6-0-0. Wachako gi chal no iro mar arita kuma jalupo gae mar obila Eliud Lagat ogoyo marufuku wuothe gwenge 15 ma Transmara West kod Transmara South mano kochakore sa 12 odhiambo makawuono. Mendi kaka yono iro mar miyo obila thuolo mar rido arita e gwenge go bang' ng'at achiel no negi otieno manyoro. Mae biro e kinde mar rochruok mar arita oseneno e gwenge go ka jonjore ma osebedo katimo monj kono bende koro omi seche 72 maduoko bunde magitiyogo. Lydia Okeyo nigi ler. Arita magwenge ma Transmara osebedo gi chochni kuom kinde kaluwore gi monj ma kinde ka kinde. Kaka yor dwoko kwe gwengego, jalupo gai mar obila Eliud Lagat kawuono timo limbe gwenge ma Transmara West kod Transmara South e kaunti ma Narok kama ogoye chenro mag wuodhe marufuku chakre sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi e gwenge 15 makono. We've given a firm instructions to the commanders in this area that we are giving them between 48 and 72 hours to do arrest and to bring the situation in Angata, Baragoi and Lolgorian to a peaceful situation. We have already arrested some this morning and will continue to do so. Our teams are ready to work on this and we must bring this situation to normal. Gwenge ma Transmara South ma ogoye wuodhe marufuku ma odhiambo nyaka kogwen oting'o Oldonyorok, Siteti, Ololoma, Kona, Ratiki, Isokon, Kerinkani, Kondamet, Olkiroriti, Angata Barikoi, Kapkeres, Lologorian Town, Mashangwa, kod Sachangwan. E gweng' ma Transmara West kardak man Kararu ema ogoye wuodhe marufuku. Those areas are going to, by 6 p.m. to 6 a.m., we will not allow people to walk around until order and peace is sustained in this particular area. Safiri itaweza kuaffect kwa sababu kila mtu anafaa atoke nje, yani aende nyumbani, makazi, kujificha mpaka kesho asubuhi. So mtu haisi kujitokesha safiri kwa sababu anahofia. Imetupata na kustuka sana vile tumeambiwa kwamba kutakuwa na curfew, na sana sana hapa kwetu biashara kwa inaanzia masaa ya jioni. Masaa ndio tunafanya kazi ya bodaboda, kazi ya taksi. Magiti Moreki ni mafamilia moro ywaga chiel kuom gi mane onegi gi jonjore Otieno Manyoro mano chwade gi bunde e kinde mane gi e nyasi mar sidho kondo mar somo ne nyathigi ka jomoko to ne oringo motony. Sasa imeenda tifi marisasi
ikapiga marisasi tu. Sasa hiyo nikaona dereva imepika kichwa hivi. Kurudi kuangalia dereva, damu tu imekuja hivi. Tukamwambia dereva akitusaidie, usiwache gari, kimbia. Kumbe dereva ameumia. Sasa dereva akakimbia na nguvu ikaanza kuisha. Gisani apedha mager dhi mbele gwengego kaka yor manyo duoko ne monj mosiko timore gwengego. Monj ma oseyo ji 8 ka owito ngimagi alwora Mangata Barakoi. Ji 1,800 osedar e miechgi kuom thuolo mar ndalo 3 ka miere 253 bende osewang'. Wuodhe e gwengego bende koro nigi rochruok anyate kinde mathoth oganda dhi e sikuku. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Moko kuom jonyuol ma nyithindgi notimo penj ma KJSEA ywago achiedh nade maduong' mokwako chenro matero nyithindo e skunde senior ka moko nyaka sani pok oyudo skunde ma nyithindgi onego dhiye. Kata obedo ni duoko makamano nyogol Otieno Manyoro. Sifos Okinda owuoyo kod moko kuom jonyuolgo kendo miyo waler. Chochni mathoth pod okwako chenro matero jopuonjre skunde mag senior higa manyien ka jonyuol moko nyaka sani pok ong'eyo kama nyithindegi oluonge. To moko ok mor gi skunde moluonge nyithindegi kata obedo ni chenro no nyochaki moyo seche 12 mokalo. Wadonjo e od Peter Dianga, jadak e kaunti ma Kisumu. Dianga chunye chandre kendo siko ka oro ote mar yudo skul ma oluonge nyare. Ote maduogo kowuok e migawo mar somo dwaro mondo Dianga non malong'o namba ma oro achiedh nade mathoth jonyuol wacho ni gin godo. Ng'isa mana ni a confirm ka assessment number na ni kare. Assessment number man kare ni ema osebedo ka oro to kelo na nying school. Assessment number ni achiel ni ema osebedo ma oro okelo nwa result. Nying nyathi en nying nyathina. Ere koro kaka bedo ni sama oro koro mar school to kayudo duoko ing'isa na confirm. A confirm ang'o tak gino gimang'eyo. Dianga makoro rem ng'eyo skul moluonge nyare mayo kwem bende ywago nego mamalo mar temo yudo duoko gi duto e yor mbui. Ong'iswa ni waor skunde. Waoro skunde. Ong'adwa 30 bob. Apani ong'ad jonyuol te 30 bob mondo ng'e skunde mane gindiko ne nyithindegi. Nodhi kamano. Result obiro, ochako ketwa, wachak wagolo pesa mondo wayud result, wayudo. Sani kane ikawo nyithindo koro ikete skunde monego gi join, koro wabet gi tabu. Nikech an kaka janyuol nyathina notimo maber. Na expect ni nyathina inyalo luonge national school moro sama chon. Komachielo warado kod janyuol machielo Lucia Luoch. Korka kore duoko mar wuode nyoseyudo mak mana bedo ni en chiliel maonge yuto chunye luor ni lek mar nyathine nyalo ng'adore gi kanyo. Somo masani otamo wanga ok awinj. Akia kata ni to dhi nang'o. Wan koro wadhi adhiya. Ok ang'eyo kaka biro timo nikech aonge kata kaka dang' achaki. Auso mana gik moko matindo tindo ema wuothogo mondo ayud kaka gichiemo. Koro kaka odwa dhi mbele ok ang'eyo. Achiedh nade machielo mamoko kuom jonyuol mag jopuonjre mag KJSEA sani kaloe en ni oluong nyithindegi kuonde mabocho. Wengine wako na wanyanya zao. Sasa nyanya anaweza pata wapi transport aende Mombasa kupeleka mtoto shule. Naomba serikali na Ministry Education na wanafunzi wote na wazazi wote mtisikie kama wazazi wenye hawana uwezo na wamejiaminia kufunza watoto ili mtubadilishie shule iwe rahisi kwa mzazi yule anaweza peleka mtoto shule penye anaweza. Penye watoto amepata result zao ni mbali zaidi kama mimi ni mmoja wao. Ne jopuonjre mok mor gi skunde moluongie migawo mar somo miyo gi thuolo mar jumbe 2 tok yudo duoko mondo gior kwayo mar loko skunde moketgie. Sifos Okinda, Ramogi TV. En paro mopogore opogore makata king'iyo e mbui ka jonyuol bende medo penjore kalure kod skunde ma bende oluonge mano kanyero nyithindgi. Mana kaka wach kanyero nitiere jumbe 2 ma bende oketi mar loko kaponi okimor kod skul ma oluonge nyathini. Komachielo riwruoge jochiw thieth pacho ka koro okwedo kang' mano kaw kod seneta ma Busia Okiya Omtata mar chwalo ng'ur e doho e wi ogirimiti ma piny Kenya nochwe kogno kod piny Amerika mar jiwo sekta mar thieth. Kaluwore gi riwruogego, ogirimiti no nyalo kelo ber mathoth ne piny Kenya ahinya to tok jatend piny Amerika chungo sir mane konyo e yudo yedhe kedo gi midhusi mar ayaki, yedhe mag malaria kod mago makahera kata TB. Efi Nyakidi miyo waler.
En winjruok manochwoye kogno tarik 4 dwe mar 12 higani e kinde mane jatend piny William Ruto otimo limbe mare e piny Amerka. Winjruok mane dhi miyo piny Amerka miyo piny Kenya kwan omenda maromo bilion 207 majiwo sekta mar thieth. Winjruok makamano osemedo nyuolo paro ka seneta ma Busia Okiya Omtata nochwalo bura e doho kokwede ni notime ataro machik. Bura mabende nyowinje doho ma Milimani nyoro. E ng'eto mare, jang'ad bura Chacha Mwita nyochiwo chik machungo keto ogirimitino e tim nyaka kanyo mawinj makare ng'ur ma ochwal kod Omtata. When this deal was signed, it brought back hope to the many Kenyans who are wondering whether they will continue enjoying the services that they were enjoying before. And to the health workers, they were really hopeful that they would get their jobs back. But now, I think this standoff has taken them back to ground zero. Kata kamano, riwruoge mag jochiw thieth pachoka moriwo koda ka KMPDU, KUKO, kod mano mag lakteche laboratory kumlo e kind mamoko owuok oko ma siro girimiti manochwoye kognono ka giwacho ni obiro kelo ber mathoth ne piny Kenya moloyo to ne jogo maonge nyalo mayudo yedhe kedo gi midhusi mag ayaki. What is the fate of the 1.4 million HIV patients who have been surviving on ARVs through this program? I want to reiterate that the issue of the US and the Kenya Cooperation on Health Workforce or on the healthcare is not new. We have many families in the slums of Kibera. We have many families from Nyanza and from every part of the country that cannot afford the monthly 6,000 on 10,000 for ARVs. And therefore, they have been benefiting directly from this PEPFAR, from the PEPFAR funding. Kopogore kod sir mar yudo yedhe kedo gi midhusi mag ayaki, omenda makamano ne dhi chiwo sire kedo gi tuoche mamoko kaka malaria kod tuo kahera kata TB, ahinya to kaluwore ni magi tuoche ma osebedo ka yudo sir kowuok e pinje maoko. Chenro mabende jatend piny Amerka Donald Trump nochungo. Our fear is, how will the over 1 million families that are in malaria program be supported? Our fear is, how will those families that depend on the lifeline of TB drugs be supported? Yes, we may have variant ideologies on the implementation of these, but there is no alternative as we speak. There is no government funding that has been approved by the senators or the parliamentarians that will cover the critical aspect that the USAID was covering, that this particular deal is giving us. That's why we have a concern as healthcare workers, that yes, as we have the legalese and the litigations ongoing, what about the families who are benefiting from this when the entire deal is stopped? Achiel kuom ng'ur ma Okiya Omtata kod riwruok joked ne jonyiewo Consumer Federation of Kenya COFEC nochwalo e doho en ni ogirimitino mulo nonro thieth mar oganda jo Kenya. Gino ma riwruogego wacho ni ok en adier. Before, the data people are talking about were in the hands of the NGOs, and the government was not in control of any data. And therefore, if we are talking about data protection, then we believe that a government-to-government deal is going to give the government of Kenya power over the data that comes from healthcare services. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo bila e kar chung' od bura maseme e Kombewa timo nonro bang' jonjore moko monjo kendo nego jalweny moro moyang nyinge kaka Elia Bingo e otieno ma piny rugo kawuono. Kaluwore koda ruoth ma gweng'no ma South Central Seme Caleb Apondi Okwon, jonjorego omonjo apisano kod rawera moro ma nyinge Odhiambo Ambicho e kinde mane giwuok e dho wath ma Asat kama otime ohala ka gidok pacho, kama bende nomonjgi kendo tongi kod beti ma oweyo apisano kod adhonde maricho manochwe owito ngimane. Ringre apisano ochwale kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga boma ma Kisumu. Karawera machielo motonye masirano bende yudo thieth e kar thiethno. Tend riwruok mar Kupeto koni giseketo ikruok makare ne yiero margi ma itimo chakre dwe mar achiel higa manyien, ka bende girwako ng'eto mar doho makoro chiwo negi thuolo mar tiyo gi chike manyien mar riwruogno e yiero mage. Jagoro maduong' mar Kupeto Kelo Misori wacho ni chike machon mane Kupet tiyogo ne ok ochiwo thuolo mar miyo joma mine kod rowere ma gin jokanyo mar riwruogno donje lemo madito ma Kupet, gino manomiyo gitimo lokruok e chikegi.
Okoni yiero magichano timo lemo mathoth makoro idhilar dhi bedo kochakore counties nyake kuku mar Kuppet kokoni ondamo mane do kao mar yie gi lokruok makamano okelo fongruok ne joma mine kod rowere e riwruogno. Ne gilose mbalariany ma Tom Mboya boma ma Homa Bay e kinde romo mar jokanyo ma Kuppet Kenya mangima kama ne gikone jokanyo mage mondo koro ikre ne yiero makamano. Ne wayawe ma waketo ni mine katina inya tadek e branch kata national office. To bende wakao jo matindo makoro iluongo ni jensigi matekre ng'enye tichgi. Gibe makoro gido bedo mang'enye tich ka. Gibe wamiyo gi position ma ginyalo chung'e tich moro amora to kendo margi no endo wamiyo gi mar achiel. Mar adek wamedo lemo mang'eny e ofise mag manyo ni branch ma en county to gi national office koro oyawore. To Kuppet mosebedo maduong'. Union maduong' machalo kaka Kuppet ni ok ne obed mani ka delegates bire bura to gin ma jam 4 kende. Wadwa ni wang' ni kwa bire bura to nikech watiyo gi gimiluongo ni prorata koro wan alufu kata dek delegates conference. For once, we'll have a national leader from the youthful fraternity sitting on this board. And among the gains also, we are going to have the prorata, where we'll have a bigger number of delegates coming to make decisions for this union. It's a big gain. Those of us who have been around for the last 20 years plus, a member number 2 of Kuppet, have seen it grow, and these are the gains that we are proud to associate. Jotendin makanisa Redeemed Gospel omedo kwedo paro mar chik mageto tayo chenro mag ute lamo mong'ere kaka Religious Organizations Bill kagiwacho ni nitie moko kuom gigo ma ogiyie godo e paro makamano. Paro noero imiyo sir kod apis Attorney General kachiel kod mano ma jotend migepe kendo dwaro mondo ute lamo ondikre e bwo mabul mopuodhi kod piny owacho. Kaluwore gi jadolo John Gitonga, piny owacho owinjore rang weche mamulo ahinya oganda kod keto okenge mag ndhiyo jodolo kod ute lamo matayo chenro mek gi ataro mar chik kod mag chenro mek gi keto ngima oganda kamarach. Jotend dingo omedo jiwo oganda jo Kenya mondo dage yor kwe ahinya to kindegi mag nyasi sikuku. To state that through the committee that is there to look into the matters of regulation through the Prime Cabinet Secretary's office, we want to say as a Redeemed Gospel Church, number one, that we feel that that bill needs to be relooked at more keenly because there are a number of issues that we feel we are uncomfortable with. Number one, we want to request that the umbrella bodies be given more power for self-regulation. I wonder how we'll be able to regulate all these diverse positions, knowing that every individual in Kenya is protected by the Constitution and there is freedom of worship, of religion, and of expression. So we are requesting that this matter be looked at more keenly and we should be given ample time for participation and we shall be grateful. Maro kanyo bende koro terowa e yweyo wa mokwongo kagisani gi dakika 17 mosekalo toksa adek mar otienero kamana inya Peter mar Gashosho iwacho ni iluwo weche manyien. Sydney Owino Costa ibende weche giluwo makare. Hilary erokamana inya kintiere Bondo CBD wacho ni Ramogi ler Bondo kabisa. Elijah Marshall Ramogi TV chopo makare Oyugis Nyangiela iwacho ni tiere kod mama Nika Ajigo kule woro wach njore maseme iwacho ni ndigi kwe Eli Wod Abingo ni ndigi kwe won Oscar iwacho ni woro joma onego wuoi. Kabende SMS ma wantiere godo wang'elongo kadema wantiere kendo waneno mano Clinton kantiere kadem kwayo matamrok sikul moluonge nyathino to koro ioro nang'o. Aparo ni kidhie portal to ibiro nyisi kaka itimo. Akwayo ne jowinjo te mag Ramogi TV hawi maber mar sikuku Joseph Awor mar Nyamasari ya Kisumu. Nyathina oluonge skul mabor gi dala to en day school from Kabondo to
Chia miauru namba monyalo loko nego skul mane Elizabeth kantiere Kadongo mage koduto te mana kidhie portal kanyero to idhi to iyudo giero kamana hinya bende kuom ote mari Zedi tuko busy iwacho ni untiere Seme dala Orlando School kendo luwo weche manyien mago mag Ramogi TV. Dan Grado Jaugenya Masiro Kathieno iwacho ni untiere Dandora Phase 5 kendo weche manyien donjo makare. Jakom Gideon Midega mano kanyero nyakwar Dorka kantiere Uyoma Ogango Kisumu weche manyien donjo ni makare. Kikidi mabor pod wantiere kod weche mamoko mawaduogogo. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Beikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa, dak kethre to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machiegni kendo jogo mantiere kod tuo mar dang'ni mar paro ma idendo kaka bipolar mood disorder koro dwaro mondo mi piny owacho losnegi agulu ma nengone oyweyo ma ginyalo tiyogo e kawo yedhe ma gikoni nengogi ni malo kendo thothgi ok ginyal nyiewo kowuok e ofuko margi. Kaka Judith Omondi lero, jotuogi obago wuothe boma ma Nairobi ma yango odiechieng' kedo kod dang'ni mar paro e kinde ma ripod piny owacho yango ni achiel kuom ji 4 malimo ute thieth ni kod dang'ni mar paro. Samuel Boyo, achiel kuom jotuo man gi dang'ni mar paro mar bipolar, kuom higni 17 osedak kod tuoni, ka tin ne en nyathi mane dongo, ka okichore gi chien,
Oklosi kata kamano, tho mar kwargi ne ogolo rameny machielo mare ni kare ma ok en mana muolo ma tuo. Kowuokie muolo nyaka e lelo, ne ochako bedo gi leki e weche madongo. Samoro ni en Obama, samoro ni en kod milionde e bengi, ka kinde mathoth ne owuok otieno kendo go kachero e ndara kapok ong'eyo gima ne time. When I lost my grandfather, I went to... It triggered my mood, and now I started doing things that were not normal, totally that were not normal. I could remove clothes. I could also talk too much. I could feel like I have a very super power. I have a lot of energy all the time, thinking how I will be a president, go and telling people how I want to go and meet Obama, such stories. That's how I could talk. I could have a lot of racing thought in my mind. Dr. Onyango Stephen en laktar mathiedho jotuo mag dang'ni mar paro Mathare National Hospital. Kuom jotuo malimo ka, Dr. Onyango koni e higa achiel ma hao jotuo 2,000 gin mag bipolar. Kuyono wuon and the first symptom mar depression and to iyudo ka ng'ato seche ma en gi tuo ma kama onge interest mag timo gik moko ma yonde yande ogine o enjoy timo ng'ato nyalo kata dere ng'enyne kawantie dala kawantie e anyuola ginene ka gima mae ng'ama wiye rach. Once isemiye environment iseng'eyo nyathini ma nyathina ni nitiere gi bipolar, entiere gi highs, entiere gi lows, nitie gik ma avoid, nitie chiemo monego bed ni miye, onego bed ni tere kuom jalony. Ng'enyne jonyuol ok dwa wuoyo gi jopuonje mondo ng'is jopuonje ni mae gima chando nyathina. Nonro mar piny owacho yango ni mahao 15 mag jo Kenya ni kod kit dang'ni mar paro, ka achiel kuom ji 4 bende malimo ute thieth odiochieng' ka odiochieng' iyango ni kod dang'ni mar paro. Depression alone actually affects about 1.9 million Kenyans. So you can see how big we really need to go on mental health, because these 1.9 million Kenyans, who is taking care of them? E kuonde mag tich, report ma higa 2022 yango ni e kwan mar jo Kenya 24.9 matiyo, 3.7 ni kod dang'ni mar paro. Ka idhie employment ma understand ni wantiere gi joma nigi bipolar, wantiere gi jok ma nigi disability, to disability ni magitiere godo ni en ere yo mwanyalo bedo ni waketo mondo jogi oyud somo maber, jogi oyud employment maber. Newach bende ng'eni disability gi dhier gidhi e wang' achiel, to kawa loso mano right from eot gi kaka wamiyo gi the better education, to kaka wamiyo gi opportunity to employment, waketo sensitization, bende wamiyo ginene oganda ng'eyo ni mae ok en tuo, mae en mana en chalo kaka season mar ng'ato nyalo bedo ni tuo, samoro kituo ama nyalo bedo ni samoro imor ama ok imor. Ka koro jotuo gi koni kwan gi medore odiochieng' ka odiochieng', kendo chopo kinde ma piny owacho winjo manynegi e thuolo e okumba mar thieth mar SHA mondo mi giyud thieth kod yath e nengo moyweyo. Include kwa SHA so that we can get medication at a subsidized price, which will go and help a lot. Because like now, remember, I am a beneficiary of Mathare Mental Hospital. That's why I go for my treatment. There is a lot of people who are inside there who can't afford a medication, even the first generation medication. So they spend their time there, most of their productive years, as I did. Judith Omondi, Ramogi TV. Wachonero mabende donjonwa gie kinde ni maendi kaluwore koda lwenya ma osebedo Angata Barikoi. Eni MCA Malolgorian mano Michael Seme omake kaluwore koda tulo mabende osebedo kadhi nyime e Transmara. Mendi kaluwore koda County Commander ma Transmara South Eric Telewa. Gisani wachore ni ji ariyo osemaki machiel kuom gi MCA noero ka obila magwenge go medo luwo jomoko ariyo ma giwacho ni gisebedo ka gimanyo. Maendi kaluwore koda tulo mabende osebedo ka timore Angata Barikoi, ka gisani wachore ni MCA ma
Lolgorian. Michael Seme osendegi sani e kinde ma obila medo timo apedha e gwenge makamagen wachno mabende pod wamedo luwo. Komachielo en ripot mar riwruog pinje marango weche somo, lony manyasani kod kit oganda gi timbegi mabende ong'ere kaka UNESCO onyiso luoro e medruok mar nek mar jofwambo magiwacho ni chakre higa mag 2022 nyaka higa mag 2025 jofwambo 310 osenegi e piny ngima. Kaluwore kod UNESCO nitiere dok chien maduong' e bedo thuolo mar chiwo paro e kind oganda kaluwore kod buok ma jofwambo kod oganda yudo e kinde magitemo chiwo pachgi e yo mauya. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. E lipot makende mar UNESCO ma ego chapa bang' higni 4 ka higni 4, kinde ni onyiso chal mar dongruok ma osebedo i paw fwambo kendo keto e ler moko kuom lokruoge ma osebedo chakre higa mar 2022. Lipod UNESCO yango ni chakre dwe mar 1 higa mar 2022 nyaka dwe mar 9 higa mar 2025 jofwambo makwan gi romo 310 osenegi, kwan ma onywando nyaka jofwambo mamine 24. Lipodno bende lero ni e kwan no jofwambo 162 nonegi e kinde mane gitimo fwambo kuonde ma lweny ne nitiere, ka jofwambo 91 ne onegi e higa ni kende. Kwan ma UNESCO yango ni en kwan mamalo mogik chakre higa mar 2018 ma jofwambo maromo 99 nonegi. Lipod UNESCO bende lero ni atamalo 70 mag jofwambo marango weche motudore kod alwora osechiwo lipode ni imonjogi e kinde timo fwambo, kwan makelo luoro kendo medo thiro tij fwambo. Kaluwore kod nek makamagi kod lipode mag buogo ngima jofwambo, UNESCO lero ni nitiere dok chien maduong' e yore chiwo paro e kind oganda kod wuoyo maonge luoro magilero ni sani osedok chien gi atamalo 10. Buok makamagi UNESCO lero ni osemedore kod atamalo 63 kendo osekelo luoro e chuny jofwambo ma omiyo jogo matiyo tij fwambo giwegi ng'uko adieri kata loko lipode magichiwo kaluwore kod luoro mar ni ponono giketo adieri duto mantiere wi sigana moro to inyalo kaw ngimagi. Midhiero mabende osenenore kendo medore atamalo 48 en medruok mar sirikal chiko ute fwambo kaka itimo sigana ka dok chien e yore somo nenore atamalo 37. UNESCO nyiso luoro e medruok mar monj ne jofwambo kokalo e yore gocho, luwogi kokalo e yore mbui, mako buche doho kachiel kod monjogi e kuonde mag jot ma osechuno moko kuom jofwambo mondo dar kama gintie. Lipod UNESCO bende onyiso medruok mar tiyo kod lony mar artificial intelligence e loso sigana kuom atamalo 40 ka atamalo 87 onyiso medruok mar keyo weche mamiriaso motudore kod yiero to atamalo 67 onyiso medruok mar tiyo kod weche makelo athuye kind oganda. UNESCO e lipodgi ma higani kata kamano oyango ni medruok bende oneno e tij fwambo mayango maling'ling' ma bende ong'ere kaka investigative journalism ahinya e weche njore kaachiel kod medruok e yore timo ohala kokalo e lony manyasani. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kambi fwambo mar Royal Media Services kod riwruok moko mar piny owacho masiro thieth Faraja Cancer Support Trust ne omiyo nyithindo manigi tuo kansa ka thieth ma Kenyatta Christmas Momondo Ochieng Elvis nigi ler mathoth. Kar chiwo thieth ma Kenyatta, kambi mar Royal Media kod riwruok moko mar piny owacho makonyo kedo kod tuo kansa Faraja Cancer Support Trust ne wuok machiwo kony kod mor ne familia manigi jotuo. Carol Washira mochung' ne uso e mbui e kambi ma RMS ne lero dwach RMS siro oganda. Our responsibility as Royal Media Services goes way beyond the business that we are in, and that's what brings us to Kenyatta National Hospital today, to stand with our audiences by way of spending time with the children here in the cancer ward. Riwruogo jitije kambi mar Royal Media kod mano mar Faraja ne obago chenro mopogore machiwo mor gi ilo na nyithindo kaka yorno mar kelo ng'eyo e kind oganda to ahinya ewi kansa ma nyithindo. Cancer care is not just with the treatment, it's a community where we spend time, we show community, we show love to everyone who is affected by it, and every child deserves a Christmas. Michgi ne okurumo gi kanyo. Kabende ne ochwale ne familia ma joggi kedo kod tuono mar kansa eka chiwo thieth no mar Kenyatta. So it's just a moment to help them and just to help them be distracted a bit from the process as a way of assuring
them that the future is still bright. Kambi Royal Media Services osebedo ka chiwo sir mar fwambo ne familia kod jogo makedo kod tuono mar kansa ne oganda duto pachoka. Ochieng' Elvis, Ramogi TV. Jotelo mopogore kaunti ma Mombasa nochako timo campaign mar jiwo rowere mondo mi ondikre kaka jogo ombulu kaka yor ikruok ne yiero maduong' mabiro e higa 2027. E nyasi no mane obagi lap ma Mama Ngina Waterfront e od bura ma Mvita, jotelo go kotelegi kod jauhala Abu Joho okoni rowere nyaka koro tigi lony mag mbui e lombo jowetegi kao kipande kendo ndikore kaka jogo ombulu. E nyasi no mabende ne en mar timo orako, jotelo go ne okoni en midhiero ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties mani kod oganda manok mosendikore kaka jogo ombulu. Gino koni nyaka koro timie lokruok. 24 muko na mdomo masaa 24, siku ya kura unakunywa kitu yako unalala. Hiyo ni ujinga. Tumeelewana? Na mimi naitwa Discipline. My agenda is one today. Register your vote as the Coast Region. Tumeelewana? Kwa hivyo lazima, kwa vile iko love, hiyo story ya watu huyu anapigana na huyu ama huyu anaekeana kisasi na huyu, hizo ni stories zimepitwa na wakati. Sisi tunataka vijana tuwe pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Hatuwezi kupitisha mtu ikiwa hatuna umoja. Na kura ndio silaha yetu. Hakuna kitu kingine ambacho tutasongeza mbele isipokuwa kura yetu. Kwa hivyo tujiandikishe vitambulisho, wale ambao hawana vitambulisho tujiandikishe kura ili kujitayarisha kwa 2027. Unajua kadi ya kura ukiwa na kitambulisho unaenda kujiandikisha tu, si ndio? Wangapi hapa wako na pasipoti? Naona vijana tuko vizuri. Mazoezi muhimu, discipline muhimu, sio? Lakini la muhimu kabisa tuchukueni kura, sio? Tuchukueni kura ili tujiendeleze sisi kama vijana. Kwa sababu uongozi wa leo ni vijana, sio? Chendo matiego e weche mag rito alwora ochaki e kaunti ma Siaya ne jogo modak kendo matiyo kuonde kunyo mula. E romo mar jokanyo mariwo jokuny mula, jotije sirikal kod jopiny, chendo no oyagni dhi siro jokuny mula matindo mabende kadhe midhiero ka idiyogi kod kembe kunyo mula madongo dongo e gwengego. Jogweng' oyango ni madirom jodak 9,000 maramula nyalo lalo yutogi e sama kambi kunyo mula mar Shanta dwachako tiyo e gweng'no. Jopiny ochiwo luoro margi ni tulo nyalo muoch kono mana kaka noneno e Kolomani kuma ji 8 nonegi. Gidwaro mondo kaunti ma Siaya oketo kenge makare kokalo chike matayo kaka kunyo mula kod chudo ne jodak e alwora maramula. County government momi teko mar ng'iyo jomula matindo pok osetiyo tich monego bed notiyo. Magi make sure ni committee mar jomula matindo en committee matiyo. Jomula matindo madwaro loso cooperatives ma sheria wacho ni gilosi yudo thuolo mar loso gigo. To kony matindo tindo machalo kaka machines magitiyogo county konyogi e yudo mago. Kaachiel gi samoro ka ajali otimre e buchegi to sirikal onego bed ni ringo kacha mondo kony jogi. Sirikal onego bed ni miyo jogi protective equipment, sirikal onego bed ni miyo jogi puonj. To mana ka gikikre kodwa wan bende wan tayari to watemo go mbakani. To jotelo madito mag sirikal ng'enygi okochopo ka mondo gimiwa pachgi. Wan gi geno malach gi twajibike kapo ni gibegi kao okang' mar bedo thuolo to timo gima ji owinjre kata gima jopiny gombo kata gima jokuny mula gi gombo notimnegi. Maduong' sana en dhiro sirikal ni yo manade manochiwogo license ne joka kata jokambicha moko dhi ne jopiny. Nyaka sani no sechiw gimoro amora. Jo makunyo mula e yo migawo mar piny luongo ni artisanal. Dondgi nyaka winji kendo ratichgi nyaka migi mar mondo gibende giyud ber e yo mar kunyo mula. Ka wuok e wach nero mar kunyo mula chakwa dhi e yweyo machielo to mana mapiyo piyo pod antiere koda ote mag Willis Otieno wacho ni Ramogi ler Seme Kaila to uneno wang' jowi kod mama ni min Judy, Jody Christine Nyadaraja Mbili kod jo Seme Kaila duto te. Runi Okoth ka antiere Juja Town Ramogi TV ler ndi. Titus Omondi wacho ni lweny mabaragoyo tamo sirikal tieko to iwinjo ni polise itera iti. Mano nyiso nang'o? Ka Evans Makarina iwacho ni Jakatwenga Ramogi ler Dua. Clarence Omondi Onyango chenro ler ineno ka intiere Seme Kadero wach mar nek ma Seme kae
iwacho ni en gino ero mabende owinjo bed ni ing'iyo matut. Carolina Kinyi ibendi wacho ni luwo weche manyien e yono ero makare to kiwacho kuma intiere. Steve Oburu ka intiere Yawi Beach, Ramogi choponu e yono ero makare gi Alex Kamumbo kachiel gi Rafael Nyunja bende yudo ote maber. Levis Wanyanga watching ka intiere Mfangani rokamana inya. Elijah Marshall Jael Ramogi TV choponu makare Yugis Nyangiela ineno kod mama ni Eunice Auma Ayuni Nyapolo Jack Nyakwara Sur Kogweno mar Masata iwacho ni isemono chon kendo ineno weche manyien e yono ero makare kod jaduong' Peter Okotha Sur. Ramogi TV ler kabisa erokamana inya kuom ote weko duto tema bende medo mana donjo no chakwa dhi yweyo machielo ka waduogo to wayudo weche mag tuke. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nyakwara Mogia Juang mana kaka iwinjo ka wero no wane time mar sikuku. Akwayo ni ndalo mar sikuku ni ubed gi mor, ubed gi hera, ubed gi sharing mar chiemo mitedo. Kata kin galia moro, in gi nyoyo moro, in gi mandas moro, mago duto wariwre kanyakla achiel kaka joluo to wabedo piny to wamongo sikuku. An kaka Joan Arigi kata kaka ung'eya maber ni nyako chia awisi a Merry Christmas. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyakunwa Jonta Krista Mwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chendro N Londa Kuma. Wewe twende leo tunakunja kitanda.
Machiegni paw tuke klab mar Shabana oidho nyaka thuolo mar ariyo e chung' mar timbe e lig maduong' mar adhula pachoka mano KPL. Shabana oloyo klab mar KCB gonde 3-1 e tugo mane obagi alap ma Kasarani Stadium. Kevin Omondi noloyo ne klab mar Shabana gol mokwongo e dakika mar 14 kapok Humphrey Obina medo ne Tore Bobe gol margi e dakika mar 23 kane tugo odhi e yweyo ka Shabana ni nyime gonde 2-0. Tok jotugo wuok e yweyo, bengi ma KCB no yudo gol mar yweyo pi wang' e dakika mar 50 kokalo kuom jatugo Kelvin Etemesi. Kata kamano Shabana ne oyudo point 3 duto toke Zekaya Omuri lonegi gol mogik e dakika mar 62. Shambuliwa na wachezaji wanne. Kelvin Etemesi again. Haijai. Zekaya Omuri. Omuri! Stabari wa Shabana. Kijana wa Maro. Katika midfield yetu ilikuwa very slow on the ball. Then tumefanya zote ilikuwa set pieces. Sababu tuko slow katikati. Hatukuweza kukamilika katikati na concentration tukalai kwa defense. So that's why walitu overpower pale. Sababu lack of concentration tulikuwa very slow. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana. Tumemaliza mechi tena bila majeraha. Na vile tuliongea na vijana, vile tulipanga imefanyika. So hii yote tunarudishia vijana, effort ni yao, wana make a lot of effort kwa kiwanja. Na pia mashabiki wale wamekuja kutusukuma pia tunawarudishia shukrani. Tumemaliza mwaka vizuri, tulianza vizuri, season ikianza tumemaliza vizuri, tunajua tutaanza mwaka 2026 vizuri. Piny Kenya otieko thuolo mar 7 e chung' mar timbe e tuke mag rawere pinje mag Afrika. Tok yudo midila duto 35 e tuke go mane obagi e boma ma Luanda piny mar Angola. Mercy Kerubo noloyo midila 3 mag goldi e piem mag ting'o chuma e kinde ma tim manyiri matugo tuke okapu dho wath jotugo 3 koni gi koni oloyo midila mar bronze e odiechieng' mogik. Kenya oloyo midila 7 mag goldi, 11 mag silver gi 17 mag bronze. Tim mar Afrika ma milambo notieko thuolo mokwongo gi midila 99 kendo wuoyo rekod margi mar midila 93 mane giketo e higa 2014. Kenya notiyo gi tukegi mar manyo jotugo mabiro ting'o nying Kenya e piem mag Olympics higa manyien e boma ma Dakar, piny ma Senegal. This is a very good moment for us because we have seen new disciplines that, traditionally we were not winning medals, but we have seen that this new discipline, Kenya is now winning medals. And we will, as a State Department of Sports, will continue supporting all the disciplines so that they can get the exposure and the good training equipment so that they can perform well during the upcoming events. E kinde ni ma oganda mathoth osechako hingo nyasi mag sikuku e kor gwenge, moko kuom jopiny ochako chenro mar bago tuke mopogore kaka achiel kuom yore mag keto rowere modich kendo thegogi gi timbe mag machieng' lo. Mane kane gilose sach tuke mag Nyalenya Super Cup mobagi e skund primar ma Nyalenya kar chung' od bura ma Ugenya, moko kuom jopiny opoyo chenro mar kelo rowere kanyakla ka gikwayo jo ohala matindo mondo ti kod thuolono e bero ohandgi e kinde tuke. Tuke mag Nyalenya Super Cup oba kod Medusa Steve Ogola kendo oywayo timbe mag joma chuo kod wakeini. Okelo vijana pamoja nikech jomoko de koro nitie kama imadhe kong'o, jomoko de nitie kama imiele thum no bende okony ngima kod sani. Okelo vijana pamoja mondo mi at least wanwang' gima wanyalo loso go future to gi upcoming juniors. Provide ni teams with uniform. All clean. Tournament ni rang'iny mamalo madwarore. Koro wanyalo duoko ne mana erokamano kuom tim maber mokelo kae. Wan kaka Nyalenya Stings nwaikre ne kendo wan gi geno nwa dhi tinyo. Games will kick off kawuono very early in the morning. Then we are expecting to have a final game at on 25th
sama wa empower community to the whole business fraternity bedo ga empowered. Koro ne jo biashara man around arwako umang'eny kelnwa uru gik mwanyalo nyiewo, kelnwa uru gik mwanyalo tiyogo, chokruok ni konyowa mar mondo wagerre kaka community. Neno kendi ka Walter Nyambaga bende ntiere koda tuke mage mabende dhi nyime gweng'ne. Walter Nyambaga Conference League 2025-2026 omiya kendie duoko mag odiochieng' mokwongo kako Weru ogoyo Kobugo gol 1-0. Nyandago oloyo Wipers gonde 2-0. Matoso gi Sereno wuok ma onge gol. Nyandema gi Kobugo bende onge gol ka Tsunami ogoyo gaka gol 1-0. Mano kanyero odiochieng' mokwongo mag tukego. Kawiti jarodiero kamana hinya iwacho ni mor kendi neno news e yo makari moso bwage kod Joshua Mboya kagintiere Rodi Kopany. Aneno thoth ote ma bende penjo ni to inyalo lok nade e skul. Asetemo katimo nondo kendi to iwacho ni mana kaka nowachi ni migawo mar somo ochiwo kanyero jumbe 2 mag timo lokruok makama. To giwacho ni mondo itim lokruok skunde biro bedo kalando thuolo ma bende gidong godo ka kokalo e county director mag somo. Kwa kanyo ero kukibo oro kwayo gi ekie ichiwo gi kokalo e junior schools. Mana kaka wachi jumbe 2 kapok nyathi odonje school. Bende ibo mithuolo ne jopuonjre go eko ma bende nokwongo yier skunde ma donjo mondi koka jomoko gi biro donjo. Approval kata mondo puodhi transfer makamendie biro luwore koda migawo ero mano mar somo. Koro gino ma bende idwaro ni mondo tim ena ni ichopane ka county kata e school kuma japuonjre no ero ne otime penj mondo iyudo mathoth ne jogo eko ma bende osebedo ka gintiere koda gombo mondo gitim lokruok. Ero kamana inya Kolo penjo to duoko mar Man City to we kanye. Justo kantiere seme ka Kelo Ahmed mana lamo Nyasaye kinde duto te. Anene malere boma Masiaya kachiel kod Dan Mari Angelino Kinyisa Mari. Ka bende iwacho ni lendo mari mora hinya to ndara mawuok Amiyo kadhi holo rach kabisa. Okinyi Ronald wawinji maber kintiere kod Dan Mari Ruth. Bende iwacho ni luwo weche manyien Ramogi TV. Chachi Laoro imoso jadolo Reverend Maurice Okeyo Todo. Joma onego jalweny Eli Abingo Seme iwacho ni onego omany gi Renson Rudiga kantiere Migori. Iwacho ni mor nikech ugolo weche makare mosna min iwacho ni min mari Emily Atieno. Erokamano nyakuom ote mari. Lago kawuok Alendo ayie kaka Ramogi TV kelo weche manyien. Isaac Obeto ma Mr. Overdose ibendi luwo weche manyien e yonero makare kabisa. Wycliffe Samuel kawuok Maseno inena bari mosa ka intiere wacho ni Foyne Cornel Oruko kantiere Nyamasaria Kasule kanyakla kod mano nyinge nga Agri. Erokamano ahinya kuom ote no ero kanyakla kod mageko duto te mabende odonjonwa e weche gi manyien mago imore. Walore kanyero mondo wawe thuolo ne Kolo kanyakla kod Lena mondo koro gitim gima ging'eyo kendo kaka gitime makare kabisa. Ani luonga ni Jael Lieta, jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka. Bed gotieno maber.